ite. Ma en Ramogi TV. Geno mane ma oganda jokanyanam nyaka bedgo higani duto e yore mag miyogi chenro ma miyogi puonj, miyogi bedo gi ng'eyo? Erokamano VOJ. Mokwongo en mana erokamano kaka ne wawacho kane wakayo higa. Ne wago erokamano mathoth kabisa ne jowinjowa nikech gin emomiyo wan kae. To en singo marwa mana kaka pile ni Ramogi TV pod biro mana medo kelonegi chenro mabeyo kendo mamit. Chenro mamiyogi puonj, chenro mamiyogi gibedo gi dongruok kod paro mar dongruok. Mora ahinya kanyo awuotho e gweng' to kamoro amora ma intie tiwinjo ka ji wacho weche ma ginene weche manyien. Ji go mbak thapki. Nitie joma nyo okona mang'eny ni kadok Nairobi to amos negi e thapki. Nitie joma nyo okona amos negi e Nyakochia. Nitie ji bende mane okona ni amos negi e jolendowa mag weche manyien, reporters magwa gi ji duto mantie Ramogi TV kae. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni kaka Ramogi TV wasego okang' madongo mar bedo achiel kuom jowa ma wamiyogi weche to wapuonjogi to wamiyogi mor. Singowa en mana kaka mapile ni pod wabro medo tiyo negi matek to gibende gibedie e wengewa. Ka nitie gimoro amora motimore ma gidwa ni wamigi, ka nitiere wach moro amora ma gidwa ni wawachi, wan ka nikech gin. Gini ok watime ni koro en hechwa, watime nikech nitiere kaka onego bed ni wakonyo jowa goyo mbaka makelo dongruok. Koro gibed ni kamoro amora ma gintie gi gimoro amora ma giparo ni onego wawachnegi, gibed thuolo, gibed machiegni kodwa mondo gimiwa weche.